meaningful and reflective of the will of the citizens. Azimio wacho ni kopogore kod yudo duoko makare kowuok e doho, gidwaro mondo doho kum jakom mar IEBC Wafula Chebukati kaka yo mar neno ni onge chochni moro amora mar yiero mabiro betie e kinde mabiro. Ng'ata ma oyud kod ketho kata mosetimo ketho mar kwalo mbulu kata ketho mbulu nyaka koro ting' msalape kwa chako kod Chebukati men jakom mar IEBC. Ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga opuoyo kwe manitiere kind oganda e kinde ni eri mabende gimanyo ratiro e doho. I was very grateful to the manner in which you have behaved and the way in which you have conducted everything up to now. I gave an assurance that Kenya's democracy must mature and that we are determined to pursue legal and constitutional means to resolve the disputes that we have over the decision by the IEBC. Kata kamano jo Azimio bende kwedo jombetre mag pinje maoko kuom chiwo puoch gi pak ne jatend piny moyier William Ruto ka giwacho ni chenro duto mag yiero pok orumo. Jombetre go hore mos girit nyaka wach mar yiero ni rum eka dangi giwuo to gisani wan wang'eyo ni yiero pok orumo. Kopogore kod wito oko duoko mar yiero mar tend piny, Azimio geno ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati ok bi yiene tayo yiero moro amora kendo e pacho ka. Magi mana lek mag Azimio la Umoja ka ng'eto odong'ne doho chieng' tarik 5 dwe manyien. Simfroz Okinda, Ramogi TV.